mopogore opogore. Awacho ni chenro ni wakao paro mane studio to bende wadhi oko mar mondo mwinja ne paro mago mag jopiny mabende biro noa e konde mopogore opogore. To sani adane mondo oranga ne kaunti ma Homa Bay kae Ali Abich loso kod jonyuol. Ikruok ne tam mar adek ni dhi chalo nade? Midhiero ma jopuonj kale kod geno mantiere e tam ni mar adek to gin mage? Wawinja ne duol ma e kaunti ma Homa Bay. And Julius Omuga, the current county chair mar Parents Association, Homa Bay County. Anyalo wacho ni tam mar ariyo ni norumo, to korumo maber ahinya nikech nyithindo no lose a lot korka somo margi kaluwore gi unrest mosebedo e skunde. To aparo ni kwe osechako neno, kendo aparo ni tam mar adek mwadhi tiyo godo higa, jopuonj aparo ni giikruok maber nikech gibende ok gidwa gombo mondo gibed gi ng'ukruok moro amora korka somo ma nyithindo. Koro aparo ni tam mar adek ni jopuonj oikore mar tayo nyithindo modhi tim penj mar form 4 to gi mar grade 9. Apani gin gikruok moro amora nikech pok wawinjo complain moro amora nyaka sani. Korka ng'anyo mar nyithindo ne wan e Education Forum Homa Bay, mano be akawo ndalo adek. Weche nowuok, first day ne wan gi nyithindo, mar ariyo second day ne wan gi jonyuol, to mar adek ne wan gi head teachers, principals to gi boards of management mag skunde. Weche mag school unrest nobedo addressed kata gi nyithindo giwegi, maparo ni sani nyithindo ok nyal bedo gi unrest e schools. Maparo ni kwe osebedo, ma gik mathago nyithindo mamiyo ne gibedo gi unrest, aparo ni osebedo addressed during the Education Forum. Ginyingan Fredrick Omolo, an achiel kuom janyuol e Homa Bay County ka. En adier ni wan gi geno mathoth kaka jonyuol ni kwachako tam mar adek somo dhi bedo kendo dok e wang'e makare. Mane gombo kendo mane e lengo ma wan go. Kendo walamo hai maber ne nyithindwa nikech sani wan kod gi miech ka gidok chaka yaw skul. Walamo ni ko yaw skul somo chaka maber kendo jopuonj chwada tich kaka owinjore. Ingawa chien kacha ne nitie ng'ikruok matindo tindo kanokalo kuom strike kata ng'anyo kuom nyithindo kod weche moko magalagala mag wang'o skul. But tam mar adek no walamo kaka jonyuol mondo skul ko yaw to chaka maber mondo somb nyithindwa odhi mbele kaka owinjore. Wan gi geno maduong' ni county governments magwa moloyo Kaluoka migepe mopogore opogore machalo kaka mag disaster management, nikech oporo to nosewuok kogo gi jokor lwasi ni El Nino nyalo wuok dwe mar 8 ka. To wageno ni migepe mag disaster management oseketo kegegi makare, maka weche machalo kamano kata ka koth owuok ahinya omuomo, gin go kenge ma giseketo kendo giseketo allocation maber. Mano duond jonyuol kawuok e kaunti